laro kom mar AUC. Koimburi no maki gi okwach kich kendo ne odadho onge wi weche go eko. Otieno Daniel nigi ler mar wachni. Kaluwore gi okinde mag Ndegwa Njiru kod Dan Manzo, jadubrano ma Juja George Koimburi omako oko mar dalane kodhi e tich okinyi ma kawuono gi apisas mag okwach kich ka gitude gi ketho mar keyo weche ma miriambo ne jopiny. Weche manyocha owacho ewi budget manyocha otigodo e kampen mar Raila Odinga ne yiero mar jakom mar AUC. Kata kamano, okindego kwedo kethogo ka giwacho ni gionge mise moramora motegno. Section 22 of the Cyber Crimes Act looked at the allegations, what our client was being accused of, and realized that whatever we were being accused of does not disclose an offense. Therefore, there was nothing to write home about. For them to hurry up, we meet in court, we oppose. It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is implementation. It should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job, given by the people of Juja. Ndalario mokalo, jadubrano nyo wacho ni piny owacho notiyo marach gi omenda mag jopiny tayo kampen mar Raila Odinga e yiero mar laro lemono. Kata kamano, adiera mar budget no poko yangi. Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio waweze kumpigia kura. Korka kore, Senator Makiambu Paul Karungo mao chope apise okwach kich Makiambu mar siro Koimburi kwedo meko makamano kosayo jatend piny William Ruto kuombogo jotelo madwaro mana ng'eyo ler kaka itiyo gi omenda mag jopiny. What we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think, looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana. Bang dayo dhoge log tich mar kwach kich, Koimburi ochwale tesendo bila makam kunji, kama odine ka koro kinde ne osingo mar dhi e doho mamalo mar rango kaka inyalo we thuolo. Tieno Daniel Ouma, Ramogi TV.